MCA ma West Kasipul Ward e kaunti ma Homa Bay, Vikings Bondo, opuoyo okang' mar doho mar apil duoke e lemo mare bang' ka nyocha doho mamalo owite oko e yiero mare. Duol mochung'ne bago yiero IEBC ne oringo dhi omako apil e doho mamalo ma Homa Bay bang' doho ma Oyugis wito oko yiero mare ni nikech ne nigi mibadhi. Bondo ne oyier maonge duond bura moro amora kata kaka ng'ama independent. Erokamano maduong' ne doho ma Homa Bay miluongo ni Homa Bay High Court kuom ng'eto mane ging'ado ni yiero notim e yo makare kendo duol matayo chenro mag yiero IEBC notimo yiero e yo makare kendo no oyiera kaka MCA ma West Kasipul Ward. Akawo thuoloni mondo ago erokamano nikech doho ma Homa Bay noketo tenge ng'eto mar doho mar Oyugis Law Court man nyicho oketo kata okiro oko yierona kaka MCA ma West Kasipul Ward. Ayie gi ng'eto mar Homa Bay High Court nikech an nyocha ka Homa Bay ka, ka lower court nong'ado ni okiro yierona oko to ne ok ayie nikech nang'eyo ni yiero no judge court no nokotilia manani vipengele mag katiba wa maber. Emomiyo nachulo chulo ng'ur katere court mamalo miluongo ni Homa Bay High Court. Wadhi mbele ni luoro okwako moko kuom jodak e boma ma Migori.